Kakore. Okay. Owuor weche ka duogi ane mbaka ni. Nitiere gimoro matimore dala kae ndi into sani pur in Qatar. Mokwongo wan gi WRC Safari Rally. Mar ariyo wan gi Easter weekend. Mar adek sikunde bende olor. Debe ni en piny ma oko. Ramadan bende nitie. Ramadan bende biro. Debe ni en piny ma oko ta ang'o madine watimo mondo mi masiche mag apaya kik timre. Nikech jonyuol osepenja penjono mang'eny giwacho ni to koro WRC Safari Rally nitiere Naivasha ka. Nyithindwa bende oloro. Easter be en Easter weekend. Ji te dhi yo kono. Debe ni en jo Qatar de gitimo nang'o. Nitiere geche moko madine ok giyienegi ringo seche makamagi seche makama koso de gitimo nang'o. Wan kaka jo Kenya wahero dhi piyo. Wadwa ni iwuok moleo, iwuok sa adek, tidwa ni chop by sa adek gi 15, iwuok sa adek. Iyudo ka wan e piem, wahero ringo ng'weny. Sirikal maka oketo nyamburko mating'o ngima ji tek mondo iyud kata bas ka ringo 80 kilometers tek. Giringo 60. Idhi gi sa. King'iyo transport system, ka dereva oleo gi dakika 20 onge wach. To ka dereva ochopo chon gi dakika 4 en lweny ang'o momiyo ochopo chon. Iyudo ka system maka oketo PSV ringo gi sa gi ngima ji. Ing'eni nitie gima waluongo ga ni peripheral view ama vision of tunnel. Sign mineno e ndara gi speed mar 40, kin gi speed mar 60 ok ibi nene. Kin gi speed mar 80 ok ibi nene chuth. Emomiyo joga ka masira otimre kipenjo dereva ni inena okoni ni onge gima neno. Iparo ang'o? Ok aparo ni onyalo bet kama. Ang'o motimre? Akia. Ok nowuondi. Okia adier nikech ok oneno. En e ng'wech mamalo. Safari Rally en sport. Ochal kaka World Cup. Kendo okelo revenue maduong' ni Kenya. Ineno kaka gi control funds mag-gi. Nitie safety zones. Nitie seche ma gine unsafe zones. Ng'enywa oamini ni sikuku matindo tindo gi nyaka wadhi. Eka wadhi dala, wadwa dhi ng'iyo ute mane wagero, wadwa dhi ng'iyo puothe mane wapuro. Kochuni ni nyaka idhi. Nitie gima waluongo ni journey planning. Pang safachi. An kan Kenya, kadwa wuok nadhi kata Siaya, arango sa, ok awuok gokinyi, to kochuno ni nyaka wuok gokinyi, awuok gi esa mang'eyo ni sani mtokni madonjo Nairobi osedonjo. An kora wuok, ok adhi romo gi bas madongo dongo marango ni gidwa chopo mondo gilokre. Ing'iyo sa mari, kiriembo kilomita makama, ichung', iyweyo, ibet ka in very fresh. Iyudo ka ng'enywa ng'ato pakre ni kako wuok Nairobi, odwa dhi Mombasa mahao kilomita 600-500 gi seche 4. Matiende niya, oriembo e speed mamalo. E speed mamalo kiriembo, chungo mtoka ok yot. Ka jaksela ogolo wiye, kodwoko, to weni gima waluongo ni angle line mar container. Imuomrie. To kiny to ni, wasolo ne ng'ane nyotho e ndara. Ajali mang'eny matimre Kenya, wanyalo geng'o. Iyudo ka ndara achiel, mtokni 20 kalo, tachiel ema biro timo ang'o? Masira. Koro kendo abro mana dok e wachni. Puonj ma wan go pod ndem. Ka waketo puonj matut, iyudo ka dereva en owuon oriembo e 80, to pod otang'a nikech ong'eyo ni impact kotimre, to pod obro hinyo ngima ji. Alafu injinia e inspection ka nitie mtoka miluongo ni chopa.
mtokano osehinyo ji. Toyota noluonge nikech en gi shida mar brek, lakini pok anene piny owacho ma Kenya kochunge. To king'iyo mtokano hinyo wa nikech en mtoka molos ni osigo to timne modification koro tindo ting'o ji. King'iyo safety rating mare gi piny mar ANCAP en gi otit 2. To mtoka moro amora monego ting' ji onego bed gi otit 4 kadhi malo. Kichung' kata donom kacha bing'iyo mtokni ma nie ndara tiyo, mtoka nyalo mako makata in kigoye angum to bandre. To mtokano nigi inspection certificates. Ngima jo Kenya nie lwetwa, wan joma nyose miwa thuolo mar bet gi lony. En kinde matut wares jo Kenya. Ero uru kamano. Okay. Orwa koro sani wadhi